Oyawore nyakora Mogajwang' kamoro amora ma intiere saa 2:15 mar okinyi ma kawuono watimo mos kuom chako chenro modeko matin nikech mago mane ok wanyal geng'o. Kata kamano wagoni erokamano kuom bedo kodwa kinde ka kinde. Erokamano ne jo Kisumu manyocha orwakowa maber ahinya kane wabedo gi tielo mokwongo mar kaka wanene ka wan Winam. Wadok ni machiegni weche thoth maber wabiro goye mbaka okinyi ma kawuono machiegni an iluonga ni Victor Tindo Makajuma. Akawo thuolo mar rwako panel mar kaka wanene okinyi ma kawuono. We achak kod gavana maonge kod portfolio. Gavana oyawore kendo mosi nyikwa Ramogi Ajwang'. Oyawore ahinya Victor. Erokamano. Erokamano ahinya. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' ni oyawore uru kamoro amora ma uchiewe okinyi ma kawuono mana kaka isewacho ni bet wadwa deko matin kaluwore gi achiel ariyo adek ma pod ok wanyal geng'o but Nyasaye omiyowa ngima kendo wantiere kae mondo mi walidhie wach. Erokamano. Ka ok ikalo to aparo ni pod en apuoch gi pak Victor ne jo Kisumu manyocha ne orwakowa kendo ochopie e town hall meeting manyocha ne wan godo kwagoye kodgi mbaka kendo king'iyo dhano pod puoyo twak manyocha wan godo e seche gogogo bende yie mondo achiw ni pod en puoch gi pak ne nyakwar Peres Ken Muga kuom nyasi manyocha ne wabedo godo kanyocha ne olimo jokaoche gi Benta Auma. Ing'eyo ni Ken Muga no senior biro nyisi ni nitiere dhano eka nitiere dhano adhana. Koro Ken Muga dhano. E dhano bende itimo nende mana kapod ngima. Kapod ngima. Ken Muga no dhano. Erokamano. Erokamano miyo en puoch gi pak kendo wageno ni Nyasaye biro tayogi ka gidhi nyime mana kaka ncha ne gisechake no e yo makare. Erokamano. Erokamano ahinya. Ang'e ni sani koro winjo maber ahinya ka en Seychelles kocha. Erokamano. Echa en Ushelisheli koso en Ugunja ma kocha? Okay. Macha en Unguja. Okay, erokamano ahinya. Kanyakla kod Eric Oduor, maendi en jagoro mar KUJ, jafwambo gi keyo matuklu, Wuod Alego Karuoth. Wuod Alego oyawore. Erokamano Victor. Erokamano ahinya. Mor biro e chenro ma kawuono kendo aparo ni mana kama ogweno weyeno ni nyaka waket wach puoch gi pak ni Ken Muga to gi min ot. Mak mana ni nyaka koro wanyise ni countdown osechako. Wasechako kwane ma ka dweche moko chopo to wabo penje ni to chal nade. Okay. To sani wanyalo nyise ni puoch gi pak. Okay. Kare gin koth nochwe Nairobi ka. Ok ang'e ni Seychelles kocha be koth chwe. Sini oyawore. Gima SG wacho no kisungu iluongo ni Rapid Results Initiative. RRI. Mano tool mitiyo godo to assess efficiency. Wadwaro Raila. Koro uketo ne Jakwar Perez matek. Oyawore biro. Erokamano mokwongo we amosie nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora.